Logi okayo. Duol mariwo wi oganda jo Kenya NCIC komakore gi jotend dinde mopogore opogore oketo okenge mag rakruok kod medruok liet mag siasa e pacho ka. Kaka jafwambo marwa Simfros Okinda lero, jotelogo manobago romo buore Nairobi owinjore mar tiyo gi okenge mopogore opogore motelo ne yiero mabiro e kelo kwe e pacho ka. Duol mar NCIC dhi nyime kod iko okenge mag temo kweyo liet mar siasa mamedore e pacho ka. E odiechieng' mar ariyo, NCIC nobago romo mar lalruok kod jotend dinde. Gi duol achiel, gilando moko kuom yore ma gibiro tiyo godo maneno ni kwe obed e pacho ka motelo ne yiero maduong' mar higa 2027. We commit to promote political tolerance, responsible leadership, and respect for democratic processes as fundamental principles of peaceful elections while rejecting political violence, ethnic mobilization, intimidation, incitement, and all forms of goonism. Government institutions, electoral and security agencies, civil society, the media, the private sector, development partners, youth, and all citizens to join us in protecting Kenya's peace and democratic future. Josiasa ma dhogi siko pusore aoyaye mar siayo lweny osiem mondo othegre gi weche ma kamago ka giyango kampen mar kedo kod weche ma siayo tule e pacho ka. Wanasiasa, muheshimu NCIC wakati mmeitwa kwa ajili ya kujibu, mkaweze kuja, na msipokuja tutawataja, tutawaibisha kwa nchi nzima, na tutaomba IEBC isiweze kukilia mtu kama huyo kusimama kiti chochote Kenya, hata kama ni MCA. Kamano bende yore mag nywako rowere e chenrono bende oketi ka ute mag fwambo idwaro mondo owe miyo josiasa ma dhogi bith thuolo e yamo. Hatutatumika na mbona tutumike? Kitu cha pili, sisi kama vijana tunakubali kuna shida, si ndio? Lakini shida si kukubali hiyo 200 uende uharibu mali ya mtu. Imagine wewe ndio unaharibiwa hiyo mali na tunafaa kutrustiana kama vijana. Institutions ziko hapo, kuna polisi, kuna koti, yote yache fanye kazi. NCIC ifanye kazi. Magibiro odiochieng' achiel tok NCIC yango chenro mar kelo kwe e yiero mabiro motisi ni uchaguzi bila noma. Simfros Okinda, Ramogi TV.